Jokanyanam, Joluo, Jokaramogi, Jodhot, Owetewa, Nyiminewa, Deyewa, Minewa, Kwerewa, Owetewa, Wuodwa, Nyithiwa, Ochewa, Nerwa, Jogweng', amoso uru duto. Niya, obongo nyakalaga, ugwedhu duto. Nyasaye ugwedhu duto. Kawuna kelo ni history moro, kawuna kelo ni sigana mar Joluo. Joluo wan joma chon kara. Joluo wan gima history mo obet mang'eny ba. Ayudo gini e Twitter gi ng'ama iluongo nang'o? Luo Dictionary. Luo Dictionary okelo gino wacho kaniya, can we empower ourselves to the highest of rework Luo koso kachamo tu dhilo. Hii ni pesa ya Wajaluo walikuwa nao kitambo. Wajaluo nitiyo gi pesa ni. Ineno kako nondike nini? Luo Union East Africa. Onachake gindika Luo Union East Africa. Kato chake ndike nang'o? Riwruok Luo. Ondike ni piny Ragot Kageso. Mai pesa ma Joluo son. Ondike kama Luo Union East Africa. Odogo ondike ni Ragot Kageso. Piny Ragot Kageso. Odogo ondike ni rwakruok Luo. Koro Joluo kumbe wan gi pesa wa machon. Pesa wano ondike kamano. Ondike ni rwakruok Luo koso kachamo to adhilo. Mai pesa ma Joluo ntiyo go chon. Joluo kana wan bonya bet gi inchi wasani. Kech kon gi pesa wan gon gi history wa kamayo. Ang'o mi wasumbore gi Kuyu kai gi Kalenjin ka Wakamba kai. To kachaka gweng'wa. Wana bedo ka Joluo. Ang'anya chamo Joluo. Onge Joluo.